And I believe on facts and circumstances. Oyugi ndalo mane Oyugi otiye, circumstances are very different ma Molo tiye sani. Iwinja? Nikech sani wadwa ni kindiko ji to wang'iyo ni region ni oyudo ang'o. Be opoge evenly. Jomoyudo opportunity gin jomage. Iwinja? Circumstances are very different. Owe wuondo joluo. Gik madag gin gik moko ka economic forum mosiki choko thurwa just for purposes ma inwang'o kaka industry mar Sony ok obedo discussed. Chemelil ok obedo discussed. Muhoroni ok obedo discussed. Miwani ok obedo discussed. To mano economic empowerment minyalo mi jothurwa. Power mowuoyi ni can still be generated from byproduct mag kambi niango. Iwinja? And I believe on gik miwacho today and strong. Counties wanyalo dhi kata bohol national government pesa. Giwacho ni wan project mwasewacho wadwa chungo Sony. Nuclear marwa ni kopo olose maber, productivity level marwa biro bedo kama. Equality marwa in terms of market sales and what have you nyalo bedo ma. Industries opodhi Kenya kae nikech Miwani is down. Miwani was the one mane loso industrial sugar. Emomiyo importation mar sugar nobetie. If we want to curtail importation mar sugar, first of all nyaka wachung Miwani. Kind about the companies, kata na gini ni, the infrastructure. Kama shindi kama richo, then let us sell this mondo wanwang' tang'o miyo Brazil nyalo produce sukari ma Brazil budonj ka in the equal price ma moingo kata ma less than what we are producing here. Iwinja? Those are the talks that I would want to hear. To circumstances opogore completely. Kik wachak seyo joma ni ofis gi. Iwinja? Opogore completely. Ndalo mane oyigi choke ji gi lori. You try it now. Those people will be sacked the next day. Wan wa a jo Kenya jothurwa mondo osom book. Josomo be jothurwa obed well equipped. And again, nitie gima ji nyaka ng'i. Kisosomo bi gik university, forget about employment. Go and create job. Get opportunity. Wan gima wanyalo dwaro en gik manyalo facilitate wa economically. Mondo wabed go pesa. When you have money, you reason differently. Iwinjo, Sharon? Omiyo an gima dwaro. I urge ohala osetimo matek mondo okel functions mag economic empowerment e Nyanza. But they only benefit hotels. Onge gimosok ma tangible for this magda kambi achiel machung' makoro iwacho ni mano joluo chomo. Kopo ni tek, we unite mondo warang kambi manyalo gero moro. Wachung kata ka en Miwani, nikech Miwani nigi nuclear maduong'. To Miwani ne water 10 years to come, osechungo Chemelil, ochungo Muhoroni, ochungo Sony. We will build a lot nikech ing'e ber ber kambi kan kamoro. Hospital is there, school is there. Mano kambi no. Tiparo ni koth nochako gowa kanye? Ah, koth nochako gowa. Mane mane penjo. Owadwa owadwa. Ok adwa ng'ama ng'ada sama. No, it's fine. That is Yeah, discipline mahero. But ichako wuoyo chon kapok.